Morenya koramga juang ageno riyo makare odiochieng' ma Jumapil tarik 3 dwe no mar 10 ikagana riyo prario kodario kudong mandala achiel Kenya koramga juang to dwe ni mar 10 bede gikone ageno ni hin makare odhiambo kawuono kamano kuom kawo thuolo ni kendo riwri kodwa e chendo ni maratil ka en Jumapil nyakoramga juang pani wantiere gi tienge ariyo kata tieng' ariyo mar chendo ni mokwongo wakoni weche manyien mag motuche pacho ka gwenge waka achiel kod pinje maoko e kabange kango gike tielo marario anwarom kanyo gi VOJ mabeno sekoreo makare gi twak maratil parni noagoyo dhok kanyo ne sirikand ratil mondo mi odewa jomamina no ka kendo chao kendo jomamina kendo Recho Molo kachiel kod Betty Oranga mago kanyo jo siasa bende osekoreo makare gi goye mbaka nyamutende kod wechego mag siasa chendo ni maratil omiyo kete mana kanyo kono mga jwangen twak ma okidwano bait mokwongo magi thondo weche Jowuoth makwan gi oktin ya parko dang'wen otieko dira marach bang' to e masira magapaya ma otimore gwenge mopogore opogore pacho ka. Gavana ma Kisumu Peter Nyang'nyong'o walo ji mamoko adek e lemo mag ten migepe. Watiyo matek to kethonwa gik moko. To gia nyaka park ka gibiro nyaka kaka giluwo ipungu koni. Moko ai got ka biro nyaka koni. E kinde ma midhiero mar kech kod oro kwako piny Kenya, gwenge mag Suba North bende jopiny wakni ong'eche omonjo puothe kendo tieko cham e puothegi. Machinya koramuga juange chendo ni rokamano kuom kauthuol ni kendo bedo kodwa e chendo ni maratil. Bedhuolo matudri kodwa hario adek auchiel nono namba moro tumachoka bende wantiere mbui Ramogi TV kanyo Facebook inyalo weche gi achiel kachiel nyiswa pachi kotende gi mago mwaikoni odhiambo makawuono. Bende wamedo luoni wechego mag motendre kod oro nyakoramuga juang ka thoth gwenge oganda pod medo ywago oro mokalo. Komachielo bende jatend piny Kenya William Ruto kwa ogani mondo chul osuru waikoni mago to gi mathoth machiegni nyinga Lydia Okeyo kaja loko marwa en Belinda Adhiambo. Jia pagangweno witongi magie masira marapaya e pini mopogore opogore e pacho ka. Masira go timore Kajiado, Ruiru kode apaya ma Western bypass kendo kelo lal mar ngima. E masira mokwongo Jario witongi magie masira makoch marapaya manyo timore apaya manamanga e county Makajiado. Kinde mane nyamburko mar pickup mane gini eye netemo e pule moro mane ng'ada payano kama no chuo ng'ilore monego ji ariyogo. Komanda mar obila ma Kajiado Central Daudi Loronyokwe oyango masira no kowacho ni wuon nyamburko ne chal ni nyomere seche mane masira no timore. Kama barabara ikiangaliwa serikali angalie na aweke makakati wa sharia. Kama ng'ombe ikiwekwa kwa barabara ikiguzwa basi sasa mwenye aliweka ndio atakuwa na hatia. Kitu kama hiyo ingetusaidia kusema ukweli. Ile kitu naweza kuomba serikali yetu kama wanaweza tusaidia waweze tuwekea bumps ili ajali tuweze kuipungua. E county Makiambu Jadeko itongi magie masira marapaya manotimore apaya makamakis e gweng Maruiru. Masira no timore sa chelo kinyi kama nyamburko moro kido mar Prado no tumo tuktuk kod matatu moro matingo jowuoth abiriyo. Jadek manenie tuktuk no witongi magi kanyo komanda marobila Maruiru sub county Celia Kemboi okoni derep nyamburko mar Prado no chalo kagima no mere kinde mane masira no timore. Kamachielo ji auchiel witongi magie masira mopogore opogore apaya mar Western bypass maya gitaru kochomo Ruaka. Ji ang'wen ne gin jowuoth manyo wuothe abatha paya bang' kambi maloso apaya nyoloro batha paya konchiel mondo mi giber apaya no manyo miyo nyamburko duto chokore kaluwo apaya chiel. Wach manyo okelo dhugruok mar nyamburko e apaya no. Kama jana peke yake kulikuwa na accident 6 na mwenye anatengeneza hii barabara amesema inaweza enda mwezi mmoja. So kama sisi viongozi tumejipanga from governor na MP ili tupatane tujue vile tutasaidia watu wetu. Hata kama angeweka hii ya katikati hii ukuta
kungekuwa na footbridge ambayo ingewekwa kila pahali. Kama pale ukiangalia kwa mbao kungewekwa footbridge, kwa sababu pale watu wengi huwa wanapita kutoka pembe hii na pembe ile ingine. Obila kaunti manyamira bendeti mononri masira moro makoch manyote more apaya mamecheo chepngom banglori moro radogi apiko mano tingo jowuoth ariyo. Masira mano nego jowuoth ariyo go kod jago manariemba piko no. OCPD Maborabu Josephat Chacha nyoyango masira no kowacho ni boda no norekoriembo matek seche mane orado gi lori magituomore kona moro ekati mohala makenyoro. Jogo matiyo koda peini kori medo kuwa mondo bed motang kendo mondo gilu chike magapaya kaka yor kedo kod masiche magapaya e pachoka. Watiomo sekora mgajuang ne jogo mo wito jogegi. Obilati mononro ne miyo moro majahigni 34 maitudo gi nek mar nyathine makwar mayangore ni yande onegi kaeto ringre okane yot kuom dweche 3. Miyono mayangi kaka Felista Mum wachore ni opando ringre nyathino kuom kinde moloyo dweche 3. Gino manomiyo nyare majahigni 14 chopo kobila kendo go report kowacho ni odgi negolo muya mang'we mane tame nindo. Komanda mar obila e sub county ma Kajiado Central Daudi Loronyokwe oyango ni achijno ibiro chwale nyim doho chieng' wuok tich ka obila osechako nonro e wachno. Hata hiyo siku alikuwa hapo kwangu akaniambia jisikii vizuri, ni kama anasikia mambo si poa. Sasa sisi tukalala, asubuhi kuamka nikamuuliza msichana mama yako yuko wapi, akaniambia ameenda huko chini kujifungua. Nikamwambia ameenda na nani, akasema ameenda na dada yake mama Christine. Nikamwambia inaja kumpelekea kitu huko hospitalini, akasema hapana, ampata mtoto lakini mtoto si riziki, amefariki na amezikwa huko chini. Sasa mama kukuja ilipofika saa 9 saa 10 hivi mama akawa amefika, lakini hakuwa na mtoto, hata beseni hakuwa naye wala ndoo. Alikuwa amejifunika shuka Kimasai na akaingia ndani kwake. Mimi niliambiwa na watu wa pikipiki, mbona kwa plot yenu mnakaa na maiti kwa nyumba? Tukamwambia tujui, mimi hata nimeshtuka kuambiwa, nimeambiwa na mtu ametoka huko hospitali huko chini, amempata wapi, amewekwa ndani, ameshikwa na msichana wake. Wakati msichana alihojiwa akasema ya kwamba yeye hutoroka nyumbani juu ya harufu. So polisi hawakuwa wanajua ni harufu aina gani. Na ndio sasa walipokuja kwa nyumba walienda wakachukua mama, wakafika naye kwa nyumba, wakapata kwamba kuna mtoto wa kuzaliwa ambaye alikuwa amewekwa kwa bucket. Na kulingana na ile habari mama alipeana ni ya kwamba alijifungua tarehe 16 mwezi wa 7. Kwa keto tengi weche go mag masir ni nyakoro mgajuang wadhie wach machielo kamonyo jatend piny Kenya William Ruto omedo jiwo jo Kenya ni okony sirikal e chwalo dongruok nyime kokalo eneno negi chulo suru kaka uwinjore. Ruto mano olose nyasi maralami county ma Murang'a wacho ni gibiro sundo jo mwandu mondo migi duto gichulo suru kaka jafomaro Walter Nyambaga leronwa. Jatelo no omedo lero kenge ma sirikal medo keto mag kedo gi oro kod kech e pachoka. Mheshimiwa William kinde lamo monyondo kanise bure county ma Murang'a gweng Makino. Bwana Yesu asifiwe tena. Jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua obedo wendo mogwel kendo chiwo singo mar rakruok kod onge mar pi. Eka Ruto okone jatend migawo mar pi Alice Wahome ni mondo mi pek gedo makunyo yao 100 madhi konye yudo pi ne jopur, jamni kod dwaro mag jo Kenya. Ili tuhakikisha kwamba tunabadilisha mazingira, tuendelee kuwa na maji, ndio huyu mama Alice aweze kutusaidia na dams, na nimeshapatia yeye instructions. Tunajenga dams ya kwanza 100. Kwa sababu tumepoteza muda kidogo, lazima tuharakishe. So nimemwambia huyu mama Wahome ya kwamba the minimum mega dams we are going to build is 100. You could not have found a better leader from this region wa kusaidia wewe na Wakenya katika docket hiyo ya maji. Ruto kono jende mondo ket maine pidho yende ni mar mano dhi bedo achiel kuom tije mane osingo mopogore kod tije mag kazi mtani kendo mero ni jopur bende dhi yudo mbolea machiegni kodgi kage konyore kod loch gwenge. Zile kazi ambazo tulikuwa tunatafuta kama ile kazi ya kazi mtaani sasa itakuwa kazi ya mazingira. Wale vijana wote tulikuwa tunaajiri kwa kazi mtaani, sasa tutawaajiri wapande miti.
tuhakikishe ya kwamba tuko na miti ya kutosha, vile vikundi ya kina mama, vikundi ya vijana waweze kuzalisha miche ya miti, ndio tuweze kusaidia na kuchangia katika kubadilisha mazingira katika taifa letu la Kenya. Kotene kod joten migepe kod jo od bura ma Kenya Kwanza gitelo ni kungo mag NSSF koro nyalo biro dhi nyime bang' bilo wach kod jogo ma yande ng'uro wachno ka medo ni en achiel kuom yore mag keno ma ok ni keto ji kod gope gino mane nenre kaka tumo piny owacho mar Jubilee mokalo wi gope. Kwa ile mpango tulikuwa nayo ya savings ama ya akiba ya National Social Security Fund, tumeongea na wale wote ambao walikuwa wametupeleka kotini. Tumezungumza na watu wa KOTU, tumezungumza na watu wa Federation of Kenya Employers, tumezungumza na wale wengine wote, tumeketi chini na wamekubali ya kwamba tuondoe mambo ya makesi kotini, kwa sababu mambo ya saving ni ya muhimu katika taifa letu la Kenya. Jatend piny omedo yaro chenro mag chwalo gedo mag ute ma nengogi ogonyore ne jo Kenya. Wiki ijayo tunatangaza nyumba za kwanza 2,000 hapa Murang'a. Hapa Kenol Town tunataka kuanza na nyumba 300. Wach mar chudo mar usuru, jatend piny okoni sirikal menyo kendo luwo ndach jomoko mayangore ni kwepo chulo usuru e pachoka. Wacho ni usuru ema nyalo konyo piny Kenya e tayo dongruok. Mkubali sisi wote tulipe ushuru. Tumezungumza na Kenya Revenue Authority na wao wamekubali ya kwamba ile mambo ya zamani watawachana naye. I want to invite Kenyans, let us pay our taxes. Tukumbuke mambo yaliyosemwa na mzee Mwai Kibaki, kulipa ushuru ni kujitegemea. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi ne jogo mabendo lap dhogi pod ndong' ne kombe mopogore opogore ahinya to kuonde moko bura e pachoka. Duol matayo yiero e pachoka IBC olando odiochienge ma ibiro bagi yiero madundo e kombe masani onge gi jotelo. Duol no yango ni tarik 5 ma dwe mar achiel higa manyien ma ibiro bagi e yierogo e komod bura ma Kandara kod Garissa Township. Jopiny dhi bedo gi thuolo mag goyo ombulu tarik 5 onogo mondo mi gipong' kombego manyocha nowe nono bang' jatend piny Kenya William Ruto gwelo Alice Wahome kod Eden Duale e lemo mag tend migepe. Kom Senate ma County ma Elgeyo Marakwet bende nyocha odong' nono bang' Kipchumba Murkomen yudo gwelo kaka jatend migao. IBC olando bende ni kom MCA mar Ward Mashela mantiere Lamu ibiro bagi e ombulu tarik 5 onogo ma dwe mar achiel higa manyien. Duond buche mageto bedo gi jochung' nyakora mga jwang' lemogo ne ko thuolo mar nyaka tarik 14 dwe manyien ma chwalo nyinge jochung' mage. Wadhinya e kaunti ma Kisumu nyakora mga jwang' kama gavana ma kaunti ma Kisumu Anyang' Nyong'o omedo nyinge jotend migepe mamoko 3 kendo kelo kwan jotend migepe ma osewalo nyaka ji 10. Judith Aluoch ema owal ne lemo mar migao ma jotije piny owacho kod rango chenro mag dongruok e bwo apis gavana. Nyong'o bende owalo Marilyn Yanzar Agwar kaka jatend migao mar pi, alwora kod weche mag lokruok mar lwasi. Beatrice Adongo omi lemo mar migao mar tuke, kit oganda kod chenro mag rawere. Motelo, Nyong'o nyocha ogwelo jotend migepe 7 kama oting'o Kennedy Hongo mar lowo kod gedo, Dr. Greg Ganda mar thieth, Jojo Mondi mar omenda, Ken Onyango mar pur kod pith, Salmon Orimba mar gedo mar apaya, Farida Salim mar migao mar ohala kod Jona Witi e migao mar somo e kaunti no. Kwa dhimbele nyakora mga ajwang'o mago motendre kod wechego mag siasa josiasa masiro lwedo Azimio la Umoja One Kenya Alliance koni Raila Amolo Odinga pod ni kod mbi kendo humbe okwako Kenya mangima making'ato par ni huma mar Raila odok piny. Kagilose kinde kama jaduong' Peter Nyangaga koth e kar chung' od bura maseme kaunti ma Kisumu, jotelo go oseyo moko kuom josiasa mawuok Kaluo mosebedo gi kiawa kendo dhi ataro gi dwaro mar Raila Amolo Odinga. Jalup gavana ma Kisumu Matthews Owili, jod bura ma kaunti ma Kisumu Ruth Odinga kod seneta ma Kisumu Tom Ojienda onyiso piny mondo kik chuny gi tho ka gisingo ni ber pod biro mana nyalo yudore.
Your Excellency Raila Amolo Odinga, in the eyes of Kenyans, you remain our all-time hero. If you need our support, and I know you need it now more than ever before, we commit to stand with you and not to turn back. We are waiting. We are watching your steps, Your Excellency. We are reading your lips, Your Excellency. We will not embrace them until you do. Ni jomoko penjo ni baba to setimango. Iti setimango no ganda luo minyarome kata gado. Koro miyo oganda luo be okunyal pogo kaka baba wacho pile. We are solidly behind you and wabro ungi lwedo kaka sabi mbele. Jakom, nyo wan kodiel bondo nyi wacho ni poki wuoyo anarito mondi wuo. Kapoki wuoyo to kabiye ne ngato mondo wuo Kisumu Central. Awaje moto kawaje. Ramogi jalup Governor ma Kakamega Ayub Savula wacho ni gin kaka jotend siasa mawuok Imbo mar Kenya gibiro medo riwore kanyakla ma siro lwedo Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula kendo weyo pogruok margi e siasa. Wacho ni nyaka gibi kanyakla kaka jotelo ma Imbo kendo keto dwach jopiny nyime mana onegi yudo pokgi mag dongruok e sirikand William Ruto. Mheshimiwa Speaker, sisi tutakusupport kama number 3 of the Republic of Kenya. Tuko tayari kufanya kazi na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Mwisho, kwa county government hapa, nitauliza ndugu yangu, Mheshimiwa Gavana wa hapa, mimi ni Moa Mkalenjin. Hawa watu wa hapa Mount Elgon ni mashemeji. Uwapatie share yao kwa serikali yako. Kaduki Kisumu nyakwara Mugajuang oganda maodak e tong' mar kaunti ma Kisumu kod Kericho omed jiw mondo onyawinjruok e kindgi kendo gidagi maonge akwede. Jip makamano chwal giduol gidagi maonge akwede. Jip makamano chwal giduol mar NCIC e chokruok mano kelo kanyakla migao mararita kwe kwetha mag jodong luo kod jodong lango kanisa kachiel kod jopiny kagitwak gi jofwambo bang' timo nyasi mano bage gi Grassroots Initiative Center maendelruok ma ok mar sirikal. Apisas mag NCIC osingoni onge ng'ata ma ibiro daro kata mayo lope kaluwore gi yuarruok mar tong' kind Kisumu kod county no ma Kericho. To also call upon our leaders, we have our political leaders, to be able to support these grassroots-led initiatives. Let them come together and speak to each other and work with each other. Every time we've seen our leaders from this side and the Rift Valley side working together, we have seen great fruits. We are all Kenyans, and just the same way we embrace that during the elections, we can still agree that the border is here, but our businesses must not be limited by the border. Our movement should not be interrupted because of that, and no one should feel insecure to move from one side of the county to the side of the border to the other. Kendo kawanyo mare kodgi mondo watu bede kidwa kodgi makoro onge gima nyalo ketho kendo facilities mag mwa share kako hospital sikul kunde lemo kik bede gi ubagusi moro wadhi kude ka joka ng'ato nikech onge gimoro ni nitie mpaka Nyasaye ka nochwe piny nonge mpaka wane mwakiro nikech nyiego gi chich let ma wan go omiyo akwayo jo Nyakach gi jodog Nyakach ni mondo wariwre uru mondo wakel kwe kindwa gi lango kendo kwa lungo bura ma jolango jodong jolango biro gi mondegi to gi nyithindo wadhi kanyachiel mondo wang'e ni watim mwanyalo mondo wabed ang'owa wabedo osiepe.
Koromoga jonge daka parko da boro bang sa achiel ma midhiambo chendo endatil wantiere ondama mokonka mamedo mi weche go manyien. Neno ka usemedo ndiko no akanya koromoga jwango miwa pachu kotendo gi mago mabende waiko ni odhiambo makawuono. Ivan Sokoja Sigombre wacho ni mor gi weche manyien kendo iwacho kanyo gi Nikoluma Kodau Lucia Tieno kete mana ka Ramogi TV. Neno kanyo ka Kate Kista Fred Obiero mara kwaro Catholic Parish wacho kanyo ni intere Migori County kendo mor kod chendo ni Maratil entiere kod weche no. Stephen Kawuok Kano wacho ni bende in mana kodwa kagika e chendo ni. Samuel Oyugi Wood Oyugis wacho ni kaka pile in bende isekete mana ka Ramogi TV. Anyanga Makopio wacho kanyo ni enbe entiere kodwa kae wacho kanyo ni bende ungolwedo jotelo mawacho ni pod baba otegno kendo nyaka sani bende pod oriwo wachno lwedo achiel gi jotelo. David Miendo bende wacho ni entiere Bungoma bende okete mana kae chendo ni Peter Oyier wacho kanyo ni ka gima wuoro en ni masir ni odwa medore apini ma pacho ka kendo en gima koyi ikwayo oganda ahinya mago matiyo gi apini go nyakora mga juang maine in luwo chikego mago maga peini. Ayany Ben Bella wacho ni enbe entiere Nyandemra kwa Bwayo semole chenro kendo weche manyien chopo kanyo eyo makare mendiko no nyakora mga juang aria de kauchiel nono kae to bende wantiere mbui aneno ka to mar madhenge bende wuoro ahinya wach mar masirni wayo matinya kora mga juang kata kamano waduogo kod weche mathoth bang' yuyo ni kete mana ka Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodoo strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band dongruok maggi makare pile ka pile. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLV. License number 416. Shabeki.com. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kendo pugre pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Biro machiegni e Ramogi TV. Lwasi mar ohala osebedo kalokore kendo mwandu bende osekao yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu?
Ramogi TV biro yango ni kit ohala kaka itimogi kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang, bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala maweg kembe kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Chakore tarik 3 dwe mar 11 saa 1:45 otieno. Onyalo bedo nyaminu, siepene oringa, osiepi, chiegi, mamani. Nyathina chaka tuwe bundia. Duto te en miyo. Miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima, kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, ahero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wapuoye. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saboro. E mine nyalo. Machiegni akora mga jongero kamano kuom medo kete mana kaira Ramogi TV tendo ni maratilo medo mi weche go manyien kuro to amenyo mag motendre kod oro mabende omedo kwako piny Kenya. Jopiny malambwe mantiere Suba North County ma Homa Bay golo ywak ewi monj maong'eche koro monjo go puothegi kendo ketho chambgi. Kaka jafong marwa ma Homa Bay Alia Beach lero ng'eche go yweyo puothe kendo weyo jopiny gi luoro mokalo mar biro bedo kod keche kinde mabiro. Jodak e gwenge ma Kamato Pundo, gweng ma Ogando kod gweng ma Kamato Gol ywak ewi monj ma ong'eche omonjogego kendo ketho cham ma gipidho e puothegi, gino makoro miyo gibedo kod luoro ni keyo margi ma higani nyalo biro rochore. Ong'echego ma giwacho ni wuok e bunge malambwe ridho oduma mapok oikore e puothe ka kothe mamoko bende giketho e puothe. Ong'ero osechamona puodho man kora kiani to sirikal konya nang'o. Wakwayo jo wildlife mondo konywa e weche mag ong'echegi nikech wapuro to ok wanya bedo gi geno kokalo kuom ong'er. Ong'er ng'eny, wachako gi ka Unike okelo nyaka wagig ka jaduong' Thomas Enga en man ong'er lilo. Ong'er ni watiyo matek to kethonwa gik moko. To gia nyaka pak ka gibiro nyaka kaka giluwo i bungu koni. Moko ai got ka biro nyaka koni. Koro wasebedo kwa wasande kodgi maritogi to tamo kaka watimo. Jodak makono wacho ni gibedo kod tich matek ka girito puothegi pile ka pile ka gitiyo kod guogi mondo ong'echego kik med ketho chambgi. Koro samoro wagiyonegi ka guogi mondo giringi. Koro wagiyoni gu haya shika kamata yeye renge. Koro be gidhiero wang'o kaka wanyalo timo nikech koro gitamowa kech be sani nitie oro nitie koth ok chwe. Jopiny osebedo ka ywak e weche mag ong'er maketho cham okinyi godhiambo. Ma bende jomoko wacho ni to ka koro gichandwa kama to jo KWS biluongo to samoro gibiro to ong'eche gichak duogo. Nyisore malong'o ni ong'echegi osebedo mang'eny ma ok ginyal bedo control. To seche moko ka jo gemo biro mogogi daka matindo gichake timo nat. Koro bunge moko ma luora manyalo kelo maugo kata manyalo gine magiponde no maginyalo beto to giketo aluora bedo maber. To gi jo KWS wakoni mondo gimakre gi jopiny mondo ka ber to ka giyudo report to gibi mondo responde wache ong'er ni nikech sani cham no tho to kendo chiemo malong'o be onge chieng' berieny to ong'er bi yudo ka chak timo nade chamo. Ka opogore kod cham manie puothe bende ong'echego ketho olembe ma opidhi e mier machalo maembe kod rabolo e kinde olembe mamoko. An giketho maembe na giketho rabolo. Rabolo gichamo saidi. Rabolo gichamo ma rabolo ok nyuol. Konyuol to gichamo chamo. Maembe gitu. Maembe kaka higani maembe nonyuol mang'eny kabisa. To gichamo chamo matindo tindo ma gichamo. Koro sani king'iyo yath ka nono.
onge gimoro. Ruoth mag gweng'no Daniel Obore okono osebedo ka otudore kinde ka kinde gi migawo ma ochung'ne rito le mag bunge mondo gimed timo limbe e gweng'no gi buogo ng'eche ma osebedo ka chendo e alworano. Jo KWS wasetudore godo kinde ka kinde kendo ka wamiyogi ripot to seche moko gibiro gi buogogi. En mana ni gisebedo mang'eny ka mantiere oko ma ok ginyal dhi te. Daher mondo mi amed jiwo jo KWS mondo giwuotho e odiechieng' kodiechieng' ka gikonyo na jopiny ka giriembo gigi mondo dog e pak kumonego gibedie. To jowa ma jopiny bende anyalo kwayo ni mondo kaber to bunge matindo tindo mwaluongo ni shrubs gi dho ombogo mondo wabeti mondo mi gigi kik bed kodwa machiegni. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Jokenya mathoth ahinya to jopith jamni omoki achiedh nade mar oro kod kech. Chiayo tho gi riyo ka jopiny to kech onuro. Counties ma nyandwat ma ugwe mar Kenya midhiero ne semayo ji muya ka jopith jamni onge kod geno mar dhi nyime gi dak. Auchi oseduono, lum bende ne otuo kinde manene. Hatuna mali mzuri ambaye tunapata maji ile safi ile ya mfereji ama ile iko kwa tanks. Maji yetu hapa ni maji ya kuchimba hapa tu kwa mafisima. Tuna share hapa, kuna kisima inachimbwa. Upande hiyo wanyama wanakunyia maji. Kaluwore kod mano, moko kuom jopith jamni mawuok e gwenge mag Mogotiso, Tiati, Baringo South kod Baringo North winjo pek mar orono ka gisani chuno gi ka gidar kendo gidhi e gwenge mag Kapedo. Gweng'no mar Itakwe oserochore e kinde malach. Jolonyango ni lokruok kudho mar lwasi ema okelo midhiero ka jotelo jiwo jopiny mondo onywakie pitho mag yien. Tuone vile tunaweza kupanda miti. Ndio tukipanda miti tutakuwa tunabadilisha hali ya hewa ya hii nchi yetu. Koth ma oserem chwe kuom kinde malach osethiro chenro mag pur ka jodak ma Baringo kotelnegi gi jotendgi kwayo chiemb kony kowuok e piny owacho. Tunaomba sana tuzidi kuongezewa, tupewe chakula kwa sasa. Tunaomba chakula kwa sababu ya wakaaji wa Baringo, watoto na kina mama. Gie sechegi kwan Kenya ma oro bembo osechopo milion 4.3. Jogo duto moketo geno kuom piny owacho e yudo resruok. Weekly Foko, Ramogi TV. Shampoo ni kod chemical kendo luoko mo duto. Koweyo ka pien wiyi ler to kitiyo kode mang'eny to nyalo ketho yier wiyi. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, we had fun in Dandora. Those instances, A1. To their success stories. I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? And their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital App. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com.
who's taking over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodoo strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodoos. Get Bolt insecticide today. Kuramoga jwang gomos kuom machochne wechego mag mitambo kabine mano ne en sigana mokelnu kanyo gi Cliffo Oko mabene nyiso waler motenre kod oro mokwako gweng' ma Baringo kod Pokot makoro miyo oganda go yudo lal mar jamni kendo koro chuno gi gidar nyaka gwenge mago ma Kapedo kama bene nyalo paro ni arita kwe okosebede maber ahinya. Podamedo luwo ni mago motenre kod oro Kuramoga jwang kabende en wach makoro hinyo thoth oganda e pachoka. Kwa weche machielo en ni county Manyien en achiel kuom counties masani oro kwako mokalo kendo makech medo hinye ngima oganda. Maina taro gi paro ma osebedo kanitie ni gibedne gwenge mag masawa mar Kenya onge kod midhiero mag oro. Jopur mag gwenge go pod humno ne wichal marach mar lwasi makono e kinde ni kaka George Batilerano. E kinde ma uluong nying gweng' Manyeri oganda mathoth neno god Kenya lwasi mamiyo bunge yien kod cham mapichni aore mamol mayom manyalo nego riyo ne dhano kod jamgi. Kata kamano sani kidonje gwenge Manyeri gima rwaki mako dhok kendo duno geno. Aore motuo, puothe maonge gimoro amora, kata kuonde kwath chiaye ladha ka gidaso gima de gicham. Kata obedo ni kaunti Manyeri mani kod kwan mamalo mag bunge pacho kaga tamalo 40, chieng' maliyo ma osebedo karieny kelo achiedh nade mar kech ne jopiny. Jodak mane chiemo mamoko dong' sani kwayo chiemb kony. The number of people in dire need of humanitarian assistance in the county has risen to approximately 131,000. Mary Wamboi, jadak Manyeri paro chien kendo koni gweng' mane ong'iyo kod koth masaka sa sani koth en mana sigana. Odasore kaka janyuol kata kamano piny odhiere kendo kia kama obiro chomo gi nyithinde 4 poni koth okuchwe machiegni. Hatuja kuwa na mvua sasa kwa misimu mitatu. Kwa mashamba hatuja, yani hakuna kitu kwa mashamba. Kuna sehemu ziko na jaa kama huku Kieni. Jaa ni mingi sana. Pek mar ngima oduongo nyaka dhod jomoti. Hana Wairegia wacho ni kata bang' yudo kony mar pur, lal mar koth miyo wuok gi lwete nono. Ladhruok odonjo negi. Kwa hivyo hakuna kitu hata kama unavada itamea na nini. Na bua hakuna. Kata mana puothe mag kahawa mane kelo geno ne jopur makono sani chunygi owichore. Giner kendo gigo bargi piny kaluwore kod amen mager machingo keto gigo odichieng' kod odichieng'. Ka japur Godfrey Mutai owacho ni pur kahawa sani en mana lal lilo. Kuko na shida nyingi sana. Jua imewaka na imeanza kutuletea hasara makuniletea hasara nyingi sana. Juu nilikuwa nimeinvest kwa kahawa kama ni hizi naona zinakuwa, lakini sasa tunaona kama kumekuwa mwisho. Na hii kahawa wakati inakauka already nimeweka lori 3 za mbolea manyua na tena kuko na fertilizer na kuna kitu ambaye nimetoa. E kinde ni makoro piny owacho temo kedo gi midhiero ma ikelo gi oro, jodak Manyeri nigi luoro ni ka piny owacho komiyo gi kony to nong' no dhi gore kuomgi. Serikali iwache kuona Turkana de juu hafai guo. Hata kama tunafaa suti ama tufae nini, tubo hakuna kitu. Yani tukipewa chakula haziwezi katosha. Labda tukipata maji ya kulima tunaweza tukajisaidia nayo. Esejegi mageno mar yudo koth pod nenore kama ni mabor gi jodak Manyeri. Piny owacho mar kaunti no chako keto kenge mar rakruok kod midhiero ma ikelo kod oro kendo chugo aput mar rakruok kod midhiero ma osekele kaunti no kod oro masani koro mako gwenge makono. George Bati, Ramogi TV. Ramogi oro medo kwako thoth gwenge pacho ka to bende nyalo paro na achiel kuom wechego mabedo med jiwo jatend piny Kenya William Ruto en mondo ganda ochak pidho yiende. Yena bende wacho ni igni 5 mabiro geno ne jo Kenya biro bedo nosepidho yiende maromo bilion 5. Ng'ato ka ng'ato nje bende pidho yien
300 nyakora mga juang sepidha dinya kesechegi kaka yor jiwo lwenji kedo kodoro kanyakla mar osiepe ma otisi ni Greening Friends pod medo chwala agenda mag pidho yien e pachoka ka chenro no sani medo geto jopuonjre e skunde moko oyud puonj kod ng'eyo ewi ber mar pidho yien kod mago mag rito alwora. Kaka James Okoth lero ka en county ma Kisumu chenro ma tinende en manyo time skul primary ma Masogo mantiere Rabuore county ma Kisumu. En wer moting'o puonj ewi weche alwora. Ma en bang' jokanyo mag riwruok mar Greening Friends limo skund primar mar Masogo mayudore kar od bura Manyando e kaunti ma Kisumu kendo chwalo puonj motudore gi bero kendo rito alwora. Riwruok mar Greening Friends ma okelo kanyakla jogo manigi riyo mar bero alwora kendo kedo kod oro e pachoka sani gigeto koda skunde kaka kuonde ma inyalo chiwoe puonj ewi pith mar yien. Odiochieng' ma kawuono wagone Nyasaye erokamano ka achiel kod jo-Ramogi ni mar gikawo thuolo maber magilimo wa e Masogo Primary School ka gikelonwa mich mar yien ma onego bed ni wapidho e skul. Amor ahinya kod mich magikelo nikech yien nitiere kod gik moko mang'eny mabeyo makelonwa. I would like to thank the Green Friends for bringing for us trees, and we will make sure that we take care of them, and so in future we will have fresh air to breathe, and also to encourage people to watch Ramogi TV. Amor nikech osiep mamako gi jo Greening Friends en mar ni mondo waket Kombura location obed kama green. Nikech kwa neno Kombura to chieng' ng'eny kabisa nikech koth tin. To kwa pidho yien to wabro bedo kod koth machwe maber kendo wabro bedo kwa nyalo yudo chiemo maber. Kaluwore gi Ken Muga ma en jalendo e nyakalondo mar Ramogi Radio kendo jachungu weche e Ramogi TV chwalo chenro mag puonj ewi ber mar pidho yien e sikunde kaka achiel kuom yore mag rito alwora biro konyo chwalo kendo chopo kare dwach piny owacho mar pidho yien bilion 5 e higni 5 mabiro. Obro bedo kwa dhi skunde mamoko bende. To kanyakla kod kuonde mamoko machalo kanisni, kuonde ma oganda jochokorego. Magi kuonde ma onego bed ni ichwale ote mag pidho yien nikech kok wachwale gi sani jatend piny cha ne oloso ka wacho ni owinjore bed ni piny Kenya go okang' mane ni opidh yien mathoth mokalo kata mana rang'iny mane dware motelo. Sani wang'e ni atamalo mar yien pod tin mokalo king'iyo gwengewa ma Kaluo ka. Koro sani nyaka wachake mana gi nyithindwa gi waidho kode kwa dhi godo malo. Kae ma koro nyathi ng'eyo ni konyono higni 10 to nego bed ni yien bero 10 mopidho gi nyinge. Ruth Nyajimo ma bende en jalendo e Ramogi Radio gi TV ne otelo e pith mar yien bang' chwalo puonj ewi ber mar rito alwora kendo jiwo jopuonjre e weche mag somo. Kokalo e lokruok mar kor lwasi ikwayo oganda duto te mondo okaw ting' mar rito alwora kokalo e pidho yien kaka achiel kuom yore mabiro kelo lokruok e ndalo mabiro. James Okoth, Ramogi TV. Nyakwaro Mogi wamed pidho yien kumora mora ma intie ni in bende iteo minyalo mar pidho yien kaka achiel kuom yorego mag bero alwora. Manyalo romo ji 151 owito ngimagi e piny South Korea e kinde nyasi mar rwako abuog rombe moko magalagala ma otisi ni Halloween. Nyonruok no bedo e kinde nyasi no kendo okelo tho mar ji. Maktine ji 82 noyudo hinyruok e nyasi mar Halloween mokwongo matimore ka ji okorwako abuog rombe bang' midhusi mar COVID-19. Lipode nyiso kaka ji negore piny ka jomoko ne luore kuomgi. Thoth joma owito ngimagi gin rawere ma johigni 20 ka 19 kuomgi gin joma owuok e pinje maoko. Jatend piny South Korea Yoon Suk Yeol ogolo chik mondo mi lakteche mondo chiw thieth manimba ne joma nyo hinyore ka bende okoni nonro idhi tim mapiyo mar yango kaka masirano nobedo.
Ramogi tend county ma Mombasa otimo winjruok gi Aga Khan Foundation East Africa matiego jopuonj mapuonjo nyithindo mago mapod tindo midendo ni Early Childhood Development Education. Kanoloso bang' timo limbe kar tiegruogno, jalup gavana Mombasa Francis Thoya okone dwaro nitiere mar chiwo tiegruok mong'ith ne jopuonj mag nyithindo. Magino wacho sechegi mabende thoth skunde tiyo gi jopuonj maonge lony makare ma puonjo nyithindo makorka chako somo, gino masamoro miyo gireme penjo magitimo e thuolo manyime. When we started, the notion of early school education was new. So we had to train the teachers. And because it was new, we did not get people who sort of were already high caliber. That is, our teachers, after being trained, were being poached by schools which were being established, by government schools later on, etc. And we were very happy about that. It's having significant impact in terms of improvement of education in our county. We are very excited about the 40 years since the inception of the program, which was in 1982 up to now. And the program has really evolved from what it was, from being community, and now we are glad that the county government is also coming in to give a hand. Wana train walimu ili waweze kwenda kufunza wale watoto wadogo. Kisha walimu wakimaliza wanapatiwa certificate. Na hata sasa wanafanya hiyo course inafanywa kwa ilo ya NEC. Kwa dhinyake kaunti ya Migori nyakoromoga juang pinyo wacho mar kaunti ya Migori kao tenre kod ruok ma ok mar pinyo wacho. Matao chenro mag tiego rawere e wi dago ngima makare sani koro medo chwalo campaign mageto thiro midhiero mag iye maoiu landruok kute magayaki kod lwenje mago ma kichwech e kind rawere. Jafo mara wa Migori Jo Juma Miowaler. Mako iego maoiu gamo kutego magayaki kachiel kod lwenje mag kichwech gin midhiero adek madongo majuko rawere e piny Kenya. E kaunti ni ma Migori kwan rawere mathoth bende kale midhiero gi kendo seweyo ka ngimagi okethore. Iyudo ka nyithindo ma vulnerable bedo pregnated gi ji ma moko gin jodot tiang', jomoko gin jobet tiang'. Koro pes magiyudo matindo gikao godo nyithindo from the ages of 10 to 19 years. Magi population is very critical for the development of this county. Wadwani mondo wati machiegni kabisa gi community, gi jonyuol, gi school community. Report mawuok e migano mar thieth county ni ma Migori yango ni kwan rawere magamo iye tuochego magayaki kaachiel kod kalawe e lwenjego mag kichwech pod nitie malo. Kata beni osebedo ka odok piny mos ka ochakore higa mar 2018. Teenage pregnancy so far has been on a downward trend from 37% in 2016 to currently we are at 20%. Koro nyaka wachake mwaduok namba wa piny mwa compete gi counties matimo maber. Migori is the first county to have launched a plan. Ma plan osotero nyaka state house, osotero everywhere. When same idwaro joma train counties moko tiduongwa jo Migori. Koro konyala afford namba wani malo to wani mo train jomoko. The sexual gender-based violence, about of the cases that we get, still about 40% are between the age of 9 to 17, which also carries still almost the highest, almost half of the cases. The new HIV infections, about 28% of the new infections are still among this young group. Kaka yo mar kedo kod midhiero gi, migawo mar thieth ka otenre rogo mamoko ma oting'o mago mok mag piny owacho kaka mano ma Adolescent Health Impact Initiative osebiro kod okenge mopogore opogore mar jiwo kedo kod midhiero gi. But policies are informed at the community level and by the adolescents themselves. Ma adolescents gi ema nyiso wani to gidwaro ni mondo wakony gi nang'o, tang'o gini ma gidwaro ni mondo watim. Migawo mar health wan gi youth friendly services. Nitiere joma ok dwani odhi hospital ni giluoro ni weche gi biro wuok youths. Wan gi jo health workers mwatiego e yo maler mar deal gi youths mwa offer youth friendly services. Keto jonyuol kaachiel kod rawere e opara manyime e wuoth mar kedo kod midhiero gi gin moko kuom okenge
ma oseketi e kedo kod midhierogi. Machalo kaka kelo jogo nyithindo ma jowuoyi bende on board, kendo gi joma chuo bende kelo gi on board mondo sama wawacho weche mwanyalo konyo godo nyithindwa gindi to wan gi participation mag joma chuo bende. Chan bende koro oseyangi kaka achiel kuom gigo eko ma bende koro mathoth awere yudore e midhiero adekgi. They relate the issue of poverty in terms of them even affording the sanitary towels, things like the underwears. And there are those girls and boys that may at all costs may not get back to school. Kata binda wer mathoth koro pod kale midhiero adekgi ma oting'o mano malwenje ma kit chwech, gamo kutego mag ayaki kaachiel kod mako imo oyo. Migawono mathithi kaunti ma Migori ka yoro mamoko wach ni gintie opara mambele mar kedo kod midhierogi ka gin kod geno ni kinde machiegni gidhi rumo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ramogi, inyalo paro ndalo mane jatend piny Kenya William Ruto manyo mbulu jo Kenya notemo ting'o ganda kogolo bottom to tero up. Moko kuom gi noting'o joriemb apiko manoluongo ni jo boda boda gi jogo mabe oluongo ni mama mboga. Kata kumanya Ramogi juang nitere sigana mwamini. Mabene nyiso ni jo boda boda samoro nyalo timo gigo mabende kara jo mipawo ni nitere gi yuto makare ok nyal timo. Jariemb apiko moro e kaunti ma Nyamira medo jiwo jowetene mondo were kod maundu kod mer marojende kendo giriwre kod grube mag saga e bero ngimagi. Jafwambo moro ma Kisii kod Nyamira Crispin Otieno miyowa sigand Jones Nyaberi masani ogero ot maradha imana kokalo kuom kungo mare mano mar omenda mawuok e ohande mar boda boda. E gweng' Masengera e Kerenyo karod bura ma Mugirango North e kaunti ma Nyamira warado gi Jones Nyaberi japiko machakre higa 2017 warado kode ka odhi nyime kod tije mariembo apiko. Nyaberi ma jahiga 31 en ojana mane osomo mawego TTI kendo notieko sombe moyudo boke e weche mag goyo kwan omenda kata accounting. Kata kamano e higa mar 2016 tok tieko skul nochako manyo tich e apise mopogore opogore mak mana ni menyo mare ne ogore e Luanda. Gikone ne oramo mar donjo e tij boda boda. Na papers nilikuwa nazo. Nimejaribu kwa offices mingi hapa Nyamira kwetu, nimejaribu kuingia kwa offices mingi na karatasi zangu. Hata Kisumu nimejaribu kuingia. Nairobi nimewahi enda huko mara moja, lakini nilijaribu kuingia kwa offices kadhaa kuchukua karatasi zangu kujitafutia kazi. Edalagi Jones ne kod lek mar loko ne babagi odgi mar lowo mondo gidagie kama berberie. Kanyo emano chako paro mar nyiewo apiko mondo lok godo ngima familia mare. Pesa ya kwanza yenye niliwahi kwa akaunti yangu ikiwa kubwa ilikuwa 70,000. Nikaambia mzee sasa, kwa sababu nilianza nyumba yangu huko chini na wewe hauna nyumba. Nyumba yake ya kwanza umeiona vile ilikuwa. Na kuna ingine ilikuwa kando ya nyazi. Nikamwambia hapana, si mzuri mimi kuanza kuchichengea na wewe bado sijakuchengea nyumba. Sako ya kwanza aliingia ni sako ya Juhudi Kilimo. Juhudi Kilimo ndio anza kusave. Akasave kidogo, kaomba mkopo, kaanza kujengea nyumba. Riwruoge mar jo apiko kaachiel kod mag saga nomiyo Jones hola komedo gi yuto mare. Onyiso wa ni notweyo chunye ahinya kendo gikone nogero ne jonyuol ne odni mane okawo 700,000. Kama ningekuwa nasikia chenye watu wanaongea singefika hapa. Hata hiyo group yangu ya bodaboda wakati nilienda kujoin hapo wananiambia wewe ni msomi bwana, haufai kusimama na sisi hapa, jipange, tafuta kazi. Wewe tunafaa kukuona kwa bank, tunafaa kukuona mahali fulani, tunafaa kukuona kwa county. Pacifica Nyanchera Edmin Jones na kuna semeji yake akamuonea huruma, ndiye alimpatia pikipiki, akamwambia badala ya kukaa nyumbani nenda ujipatie. Joapiko magweng'ni kama Jones jatendgi wacho ni jatendgi medo jiwo gi kinde duto kendo gin be sani koro giseketo nyaka ute ma ji odakie kaka achiel kuom yoregi mag yuto. East Jet ilianza 2010. So far tuna kikundi ambacho tunaita chama ni merry-go-round. Ile pesa kidogo tunapata we used to save.
ka nyaka sani Jones chiegni tieko odeni mapok odonje ayanga. Onyisowa ni nyaka kama ochopeni osekawe milioni 1.5. Si wanabodaboda wote ni wakora ama wezi. Kuna wale ambao kama sisi ambao tumejituma kutoa familia zetu chini. Gikone joapiko imedo kuwa mondo owere kod math kaachiel kod maundu mondo migichan ngimagi kendo gibed ranyisi makare ei gwenge magidake. Crispin Otieno, Ramogi TV, Nyamira. Koromogo ng'ie mago makoro tucho e pau tuke kama maloyo jotugo